nyalo bedo ni kawuono wani itaya rieny kuomwa kabisa kwanza awinjo kaka oloso go confidence to obunge mosebedo karwako sufuria ewi higni mang'eny sana koro sani koro en side mar jopiny lweny mar reforms and lweny mar kila ng'ato nikech Kalonzo Musyoka could be beti after 30 years Rigathi Gachagua could be beti after 30 years Raila Amolo Odinga could be beti after 30 years William Samoei Ruto could be beti after 30 years kamone gubedo beti sana kako jende onegubedo wang'eyo jogi gin very comfortable to magitemo timono sani na githuowa to giduogo giyware chien kiny siasa ni ndalo mnene yantiere UDA because I was a candidate mar UDA joma noyanya mang'eny sana nene gin joluo monoyanya ni janek itiyo kod jakuo itiyo kod sani gine magini iye kakanyo koro sani giyware thenge manik lwenjo kiny sama William Samoei Ruto ong'iyo ka oyudo ni hitni liet ahinya asekweyo mzee weyamanyi ng'at manit itok hitni kendo kelo ng'at moro machielo idiere ka koro chal koketo sigingi kendo kiny no oro e ndara so someone who fight for reforms onego wang'ino IBC is in place sama police enyo onego ji nyok giyier ma jaluo kose mani okuyo no mani okulwenju no kwane gun sutru thenge sama nego ji sam ntiero jana miluongo ni Victor Chieng ma en student thika manyonig sama goyo ji risase onge ka manyo ndiki patwi ng'ato no mani jaluo to mani ok jaluo lweny mar reforms oken marwa kendwa lweny mar reforms en marwa wote to lweny mar reforms oken ma onego bednu konyo mana wan wang'ino no bendo konyo kose kokonyo lweny mar reforms onego bednu wan in the next 30 years wanyalo gabet piny kaka wapako ga Raila Amolo Odinga neno fight for multi-party democracy wachno bende no fight for reforms ma ojende ntiere gna fas machalre ikaka king'iyo maber an apart from siasa ahero social development last 2 weeks nantiere Kaluo West Ugenya ward kachiwo uniforms tendo kidonji skunde go achiel kuom skunde manobedo highlighted ma ECD rach gin sunde magwa man Kaluo king'iyo uniforms kako yech to wahiyo dak kod daegi gimanyalo konyowa ma wahiyo modag daegi makichgo manyalo konyowa maber en mana ka wan kod reforms ma dayo ng'eyo ni samuting'o nyathine boteri school nyathine no nyalo somo botiek school bobed dhano lakini kakoro waketo ni sama moro ilenye matin ma joma tin bende joma ng'eny kose wakili ini payroll joma tine mayudo konyruok no the right to development a best example in CDF chonene onge structures in place ma kila nyathi kila area bunge chon sirikal ne nyalo chiwo pesa kony kama gidwaro chiwe kony but one of the best structures mosebedo kodo en CDF ibedi sirikal kikibedi sirikal pesa dhi biro ni mar konyo jopiny counties ibedi sirikal kikibedi sirikal pesa biro makonyo jopiny. If we do the same to other institutions okwabibedo nukoro nyakibedi sirikali ya kiwinj maber to nyalo miyo wahichwa ywak mare nanya wahichwa yanda ntiere kachiwo uniforms dae mang'eny mani mierwa makaluo nikod wahia makiye go sani pesa michiwo maru CDF ma scholarship en 5,000 how can we sit down mondo wang'in 5,000 oknyal konyo sana ken gdae chone ne uso ga lope tinde onge me uso chone uso kata dhok kuonde mikwayo onge dhok me uso we'll need to make sure that we reforms nitiere ma institutions go gen strong kwaneno kantie jok madwa divert gini wan gima dwa biro in en sani wantiere sirkal matin waneno kaka sirkal mit dwa gombo mondo kata kaya moloko to gik mwayudo sani gi podwa yuda ero kama na inya to bende wakili meno kang' mokwongo mabende waneno ka